Kwan bende jod bura ma counties dwaro mondo piny owacho medgi omenda kagi wacho ni omenda ma okete ngene apis mar women rep tin ma okalo to dwaro mag jopiny bende thoth. Jafwambo mara Jo Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Jod bura gi mag counties kata women rep ma oriko ne wuoye kinde nyasi ma choko omenda mar konyo jolo sob nyithind kiye sabkon ma Suna West e kaunti ma Migori. Nyasi mano ba kod women rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed wachi ni omenda ma imiya pieces gi tin kendo ok nyal tayo chenro mopogore opogore mag dongruok. If you love the women of Kenya and the children of Kenya, kindly look into our affairs as the women representatives of 47 counties. We are the mothers. You see, when the orphans run, they run to us. When there's a burial, they run to us. Angeo niye tijno pesa ok ng'eny ahinya, pesa nok. Toka in woman representative moero jogweng'u. Imanyo yore mopogre minyalo loso go pesa mondo nyithindu osom. Gi wach ni bedo ni kora pieces gi nitiere kod omenda matin. Koro sechunogi mondo gilos chendogo mag choko omenda mondo ka gisir chenro mopogore opogore ma oting'o mano ma jolo sombo jopuonjre. So if you don't assist us, then you are disadvantaging the women and girls of Kenya. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto aweze kusikiza mambo ya kina mama. Aweze kutuongeza pesa kwa sababu hizo pesa ni kidogo. Woman reps gi wacho ni jima manyo konya pieces magi koro thoth to omenda nok. Tulienda kama akina mama na tukaweza kufikia president na agenda yake kwa kina mama ni agenda nzuri. Pesa tuliongezwa mgao mdogo na tunataka kurudi huko tena tuende tupigane tuweze kuongezewa. E kinde nyasi no ma choko omenda ma jolo som nyithind kiye moko jod bura mamalo ne oseyo paro mar chiwo omenda kalore kod kwan oganda ma ong'ere kaka one man one vote one shillings ma itemo dhir kod mokom josiasa e pacho kae. Mandugu zetu hawataongeza one man one shilling 1 kilometer. Tunawaambia walete hiyo kitu bungeni, walete hiyo bill bungeni, tutaiangusha asubuhi na mapema. Tunawakilisha watu kama nyinyi. We are sending a very hard signal to them. We will not support one man one shilling. At that particular time, Rigathi Gachagua and the MPs of Mount Kenya angushed BBI. How come today they are coming back to tell us all the things that were in BBI? How come today they are coming to ask for one man, one vote, one shilling? We want to tell them, no. Paro mar chik no mar medo sure pacho kae bende ne okelo paro mopogore opogore e kinde nyasi no. Kusema ya kuwa tunaongeza taxes hiyo hakuna na hata hatutakubali kwa sababu sisi wanawake ni wengi na watu wengi hawana bwana, wamejishikilia, na hapo penye mtu amejishikilia gharama ikikuwa kubwa si wanaume watatoroka. Kwa hivyo hiyo mswada na najua watu watapitisha, itapita vizuri sana. Hata sisi ukiwa bungeni tutangangana tuambie president hiyo maneno ya tax. Watu wa Migori wamesema wameumia, watu wa upande ile Rift Valley pia wanangangana, wanasema hii imekuwa mingi, lakini lazima pia tufanye maendeleo. Tunataka barabara, tunataka mashule, tunataka hospitali, na hiyo yote inatutegemea. So tutafanya kazi ya kubalance, kuongeza kidogo tunapunguza. Jod burago ma counties wacho ni chenro magi mag siro joma mine jogo mang'ao moting'o nyithind kiye ok osebedo mayot kata matin nikech tin mar omenda ma imiyogi kod piny owacho. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.